ma bende wantiere godo e kaunti ma Kisumu. Kama intiere, in bende in achiel kuom jogo mantie gi lemo kaka organizing secretary mano Kaluo Council of Elders, to bende in e, in e lemono, in e thuolo manya wacho ni in e doho. Kata kama intiere kar kanyo, miyo wane pogruok doho e pon machon gi e doho e pon masani. Pogruok chalo nade? To en ang'o momiyo inyalo wach ni inyalo rite e yo machalo nade mana e kidieny mwantie sani? Mokwongo mokwongo doho en en riwruok kata kend mar ng'atno ma nigi mon ariyo kata adek kata ang'wen not achiel. And doho mokwongo chon ne en gima ng'eny kabisa kendo ne ober. Jadhako achiel kane in e piny machon ne en gima lich, piny lich no, piny lich kodi nikech kata e kind jowadu thoth ji nigi mon mang'eny. To koro duogo chien nikech piny koro lokore. To e tienge duto te chakre kata mana kidhi e muma joma chon machalo kaka Abraham gini, joma chalo kaka Jakobo gini, kibiro abira gi muma michopo nyaka ka, tibiro yudo ka doho no en gima osebedo e tienge duto te. Omiyo an gi an gi chech ni kamoro pod en aena tie nyaka tienge mabiro mbele manyimego. Kit dhano en achiel kendo adwa wacho ni Cleophas ni dhano en lee. Ma kaka kit dhano chalo no e kaka lee bende kite chalo. Dhano ma dichuo kata lee ma dichuo en jadoho. Kata ka ok otimo kichik to en jadoho ling' ling'. Kendo ibiro yudo ni thoth ji ka onge gi dhako achiel to en gi mon moko oko kumoro. To mano ok wanyal donje nikech kwa go mbaka doho tibiro yudo ni nitie jodoho ma oyie mondo ginyenyre ni gin jodoho. Kendo ibiro yudo ka ng'ato gedo kogo dala to goyo gi ka en gi mon ariyo to ogero ute ariyo, ka en gi mon adek ogero ute adek, ka en gi mon ang'wen ogero ute ang'wen. To ochielo dalane no to odak gi jogego te to en gi chikege. To nitie jodoho ma kokendo dhako to ogero kuma chielo. Moro nyalo gero kata kilomita 10, moro nyalo gero kumoro nono, moko bende oketo ma ok ong'ere. Koro adwa ni awuo e doho mong'ere man gi rangach ma dhako maduong' iluongo ni Mikai, dhako matin iluongo ni Nyachira, dhako mar adek iluongo ni Reru, kadhi kamano. Koro ng'ama jadoho modimbore ma nigi mon mokadho achiel, od dhako maduong' ogero kong'iyo rangach. To ute mamoko gi dhogi riwo kochomo ot maduong'. Gimomiyo mano en ni Luo kaka awuoyo e ogandana ma ok e oganda machielo. Luo nogeno ni dhako mokwongo obedo kaka jachik jakony chuore e yore mag rito dala. Kendo norito dala e yo makare ma kata ka dichuo onge to ong'eyo siri moko mane ei dala ka. Koro ne en malo matin ne jomodong' to ok en malo saidi kaluwore gi ng'ato ka ng'ato bende nigi pache, ng'ato ka ng'ato nigi gi ode kendo ng'ato ka ng'ato nigi kaka en gi jaode. Omiyo ne en gima ber mondo luor obedie koa e dhako maduong', dhako matin, dhako mar ariyo, dhako mar adek, dhako mar ang'wen, kadhi kamano. Koro Cleophas Gima duong' kabisa e doho en rito doho, nikech ibiro yudo ni gimomiyo doho ji oluoro, ibiro yudo ka ng'at ma dichuo kamoro dhi onindo nyakonchiel, en gi weche kamoro mag kuoth e ot machielo, kata ma gima owacho kocha oduoko ne ng'ama chielo koni. Koro dala ka kiny ng'ato owinjo gima nyo owach koni to ng'ato owinjo gima timore e ode machielo, tiyudo ka koro luoro nitie, kendo dondruok betie, kendo dhawo betie, kendo gik mang'eny biro timore kamoro ma ji chayo ni doho ni to rach. To ka ng'ato ochomore tir moketo wiye kanyachiel, to ibiro yudo ka ok okuodh mondego gi jowadgi. Ibiro yudo ka kodwaro timo gimoro to oketo gimiluongo ni duol. Oketo wach kata e od dhako maduong', kata oketo wach e ode. Joma chon ne bedo koda duol mane gibetie ka ne nitie wach, to itero wach mar bura e duondno. Omiyo doho maber en gima ber ahinya. Kendo ibiro yudo ka dichuo en ng'ama kochanore maber to chiemo ni ichieme od dhako maduong'. Kendo nyithindo mowuok koni gi kocha ibiro yudo ka nyithindo chiemo kanyachiel. To kendo gima ber kabisa e doho, ibiro yudo ka kamoro jaodi maduong' mane en achiel ni, ibiro yudo ka ng'ato biro ma pache bith madwa kadhe. To moro bende chako biro gi paro machielo ma opogore ma kamoro bende nyalo dongo dala. Omiyo iyudo ni nyithindo ka koro ne odakie dala doho, to nyithindo bedo nyithindo mabith nikech gin gi duol mar somo weche. Kamoro nyako nyalo dongo ka koro dhi pong', tibiro yudo ka wechege mathoth mag siri ge otere e od min mare matin. Aya. Nikech kamoro luoro kinde gi min mare pek to kocha ber. To magi biro timore e ngima masani, biro timore mana kiloso dak e yo makare. Ma nyithindo bende ong'eyo ni ihero odgi, tihero ot machielo ni, tihero ot machielo cha. Koro nyithindo biro biro kanyachiel, to kendo nyithindo biro share. Kendo ibiro yudo ni mier mang'eny ma jotelo ae Kamano. Ne bedo doho. Nikech iyudo ni ng'ato bedo jabura. Ajiki. Ochako bedo jabura kotin, owinjo gik ma ji wacho e duol. Gi weche ma kamago. Adani Koro make. dongo ka koro otegno ma kata ka koro dhi e jowadgi, tiyudo ka en kod duol. Omiyo doho kata sani ang'eyo ni ji wacho ni ngima tek ahinya. To kendruok en kend chopo ne ng'ato. Inyalo bedo kata gi nyako mosiepni kata higni 5 to kikende. To chieng' ma ochoponi tikendo. Matiende ni doho e kendo ma ji bi, ka doho ochoponi kata oyudi e yo ma intie no, ibiro yudo ka, ibiro yudo ka idhi maber kendo weche gi nyithindi kata weche gi joma dongo beyo. Aya, mak paro.